Mabenya kormga jwangwa dhie kaunti ma Migori kama gisomo mathoth ma oting'o buge tablets okethore skunde primar kata skunde primar ma ochieng'orwa e sub kaunti ma Suna East bang' pii oula ne opong'o skunno odiochieng'no manyoro. Pii oula ni ma obiro bang' aora Migori pong'o weyo ka buge mathoth mag jopuonjre kaachiel kod tablets no okethore. Japuonj maduong' mar skund primar ni mar ochieng'orwa Ochola Wellington wacho ni chope mag jopuonj kod jopuonjre duto bende ne pii oketho. Gino makoro oyagi kod midhiero mathoth kaka skul. Ochola wacho ni poni piny ok odok piny kata pii ok odok piny to dipo ka jopuonjre obedo kod pek mar somo odiochieng' makiny. Jakom mar board mar skundni mar ochieng'orwa Johnson Onyango okwa piny owacho mondo resgi mondo mi jopuonjre odhi nyime kod somo makare. Ruoth morito location mar Suna Central Edwin Ong'ayo wacho ni nitiere kwan familia marom 1,300 ma pii olose daro. Wan kod digital devices, lana digital devices ma bende nyonyumore pii molale iye kanyindo lana devices 60 kod 8. Kanyakla gi mano wantiere kod gik mamoko bende machalo kaka textbook, stationery ma jopuonj tiyo godo mondo mi gichop godo e klas. Gigegi ma bende nyocha giseiko ma gidhi godo e klas nyonyumore pii kendo molal nyimbre. Omba waizani kama wanaweza kusaidia tupate ukuta wa kuweka pale kwa mtoni, fanye kuweka gabions na pia kuweka ukuta ambao inaweza zuia maji ikijaa isije huku. Pia tungependa tuweze kupata njia ya kutengeneza hata hapa kuinua level ili maji haya yasiteremke kwa ofisi kila wakati inapotokea. Tutafute some long term. Suna Central location as a whole, 1,300 people will be affected. 35 houses will be destroyed completely and they are down. Koro wate omona kwayo kony kanyalo reto organizations kaka Red Cross, organizations kaka Disaster Management Office mar county, they should come in and assist the community.